oganda ma pacho ka mar leo iwacho kata gwanda onage e gwenge ma kaluo inene kosetimo ting'ne machal nade Dina? Aparo ni osetimo matin to nego tigi position no mondo med kelo riwruok e oganda mar onagi kendo kuom jotelo mag onagi e sirikal ma gino nego kete okang' ma mbele ahinya kendo onego bed ni wawinjo duonde sama weche owichore kaka sani owacho ni nitie kaka jotendwa moa kaluo samoro nigi shida nikech winjruok bedo matek, samoro nitie bayo wach kendo nitie kaka gipogore to pogruok no gi koko no miyo oganda ema hinyore. Koro owuok oko mo owacho ni en nafas maber mar kelo gi kamoro achiel mondo wawuoth kaka oganda achiel kaka ne wawuotho ndalo mane wan gi mosenindo Raila Amolo Odinga. To kendo owacho ni Raila Amolo Odinga to koro osenindo makata koro waywagi to en koro onge. Gima wanyalo timo en mana luwo yore mabeyo manowenwa. Masa moro aneno ka jotendwa wigi owil kendo sani ineno ka weche wachore maricho ma ok beyo. To kendo weche ma wachore maricho go wuok mana kuom jotelo mosebedo e telo igni gi igni. Koro ing'eni weyo rowerni madwa bedo e telo gi achiedh nade nikech koro gipenjore ni kama gi e jotelo ma onego bed ni wa emulate to kare wabro emulate omiyo jotendwa paro ni they must hold those positions momigi as a privilege gi oganda with trembling kendo onego gi carry themselves in a way ma gimiyo oganda confidence gi respect oganda kendo gibedo an example. To amor ka ker kawuono wuok mowacho ni odwani mondo theg jotendwa mondo oluyo maber mondo eka dongruok gi konyruok oyudre e oganda maro. Erokamano ahinya. Akene gori neno ka sa bende osechopo e kindegi ahinya kinjo kama ker ma kaluo kaka wacho ni nego bed ni jotelo riwore kanyakla gi sani winjo kanyo ka bende owacho moko kuom jotelo